Nairobi. Piny owacho mar kaunti ma Siaya okwa mondo jiw pith mar jamni kokalo ikete budget majiwo pith jamni mag chak mondo mi jiwgi e yor lony manyasani. MCA Manotho Yoma Burka Bonyo okoni jiwo pith jamni biro bugo yuto mar jodak makono kaluwore kod dok piny keyo cham kata keyo mag cham mag mawuok e puothe kod rech mawuok e nam. MCA nowacho ni magi tielo mar ariyo mar chenro mare mar chiwo dho chak ne girube maromo 250 mowuok North Uyoma. Jatelo no majuma mokalo no chiwo dhok 100 mag chak ne grube 100 loro ni dwaro mare en neno ni dala ka dala obedo kod dher chak kendo mondo miyo kony e dala kachiel kod jiwo yuto mag oganda. Alano kache jakanyo e grup ma iluongo ni Owila okoni miyo gi dho chak dhi konyogi e yudo chak mayot e kinde ni mangima tek. Ji mang'eny ang'eno osewuoyo mane wachuso chak to gikia ni chak mokwongo ber ne kata ngima wawegi. Matieni wan kaka jo group kwa nyalo amua to waketo ni chagni ok wausi wapoge within group nikech sani yudo ka ji mang'eny chak no gikoso. Koro yudo kata ka madini mag del wabet maonge go. Kendo dhogo biro miyo kata nyithindwa bende dhi gi somo e yo makare ka dhiang' onyuol titere chiro. Odiochieng' mokwongo mane wabiro ka ne wapogo dhok 100 to ne wamiyo sub locations 2 to gi jo boda te ma North Uyoma mane en Masala Ragengni sub location to gi jo boda. Koro kawuono na chopo singo mara mar kelo dhok 150 manodongo. The other financial year makoro chiwo, this financial year bro chiwo ka migi nyaka higni 5 to bende grube ka grube kawo kata dhok 10. Dhogi biro nyuol, wabiro yudo chak, jopiny ng'ato ka ng'ato at the end of the day ibiro yudo ne ng'ato ka ng'ato yudo dhiang'.